pod geno nitiere ni tugo brodhi makare kata kamano wadonje mano mar kuyo nyakwaro Mgajwang. Familia mag jogo mano yudo masira roundabout ma Coptic ya paya ma Kisumu Kakamega pod medo nyiso lit margi kendo lero midhiero makoro dong ka ng'ong'onegi bang' masira makamano. Jafwambo Lina Beta otimo limbe Nyakach kendo romo gi moko kuom jogo ma masira no nyogore kuomgi omiyo report ne yo machal kod mae. Lit gi kuyo pod medo kwako gwenge makatombo e Nyakach kinde ma familia mag jogo manowito ngimagi pod medo nyiso lit margi bang' masira mar apaya ma Kisumu Kakamega kendo weyo dhano mohew 25 kowito ngimagi. Kaluwore gi anyuola en wuoth manochakore okinyi mar Tich Abich kochimo dala mar Nyahera e Kisumu West kuma bende negidhi ywago e migokgi. Kuom hawi marach negirado gi masira makora anyuola no lero ni nomiyo gibuok ahinya kod dangni mar paro. Tang'ise ni akoti no kane kober ogar. Tukona ni kare gam na medwaro no. Adhi agamo ni sweta ni moro e sanduku. Chako kona ni gam ni ogudu. Ka koro wuok e laru to penja ni kore nano kaberi tang'ise ni kore rwakori ka ng'ama dhi wuoth adier. Kogi kar sa 12 dawo gochona koywak tang'ado simu tachich nang'o motimore to chako gochona to nyisa ni bas mane wonaska gini oidho ogore piny. Nabuok mang'eny maka besen mana tingo kaluoko nyathi besen no elweta molwar e ot tawuok gi ng'wech ka chomo yaora manyimine nagi gi mamwe manomaka. Bende moko kuomgi lero ni thoth jogo manowito ngimagi e masira no ne gin jonyuol mane pod chiwo sir ne familia maggi. En gi nyithindo makiedi machiel no kawe klas 6 dhi timo form 4 Njiko. Achiel ni Nyakach be dhi timo form 4. E sama koro otieko wuodheni wuode machogo onego join mbalariany. Kano wuok karomo godhiambo kwaduogo to nyithindo nyayudo gimoro magibilo to koro gisani kako weya kodgi ni eki kama makonge tich mora moweya godo ni mae tich mibro dhi konyo godo nyithindo to mae tich mibro konyo go ngima tich onge mora. Gichwalo kwayo margi ne sirikal mamalo koriwre kod county kod jogo manyalo imiyo gi sir mondo nyithindgi odhi nyime gi somo. An gi lit wanga be ok nen nikech gima nyalo dwaro mana migi onge kaka nyalo konyo onge. Kora kwa sirikal no enorum okonya kaka nyithindo go nyalo chiemo kaka ginyalo dhi sikul. E kanisa mar Evangelistic Miracle Church Sigoti mabende owito ji 6 masira no moting'o nyaka bisobe bende nyiso lit margi. Church wa Magot wawito ji 6 walam Nyasaye ne piny Kenya kendo walam Nyasaye ne jowadwa ma koro dong ma onge kod jout gi moweyo gi. Jauchiel ka en from one church kanisa ok nyal wakwayo ni ka Nyasaye nyalo timo ng'wono e chunygi manyadichiel giya malo gi support maduong' ka ok giluor ni ma dot mane ka ok giluor ni ma e dhok mane. Lilian Abeta, Ramogi TV. Musanyane familia kod osiepe Nyasaye mondo mi uteko. Jan piny Kenya William Ruto oseo jogo ma wero wendo one term kendo geto gole apisi. Kawacho ni gin jogo ma onge kod chenro mora mar gero piny Kenya kendo pachgi ok ne kare. Nowe kaunti ma Kiambu e gwenge ma Limuru kama ogolo chik mondo mi chiw thieth ne oganda nono e kuonde thieth mag level 3 kaduogo chien. Kiambu hoye! Sikizeni. Mimi nawaambia wale majamaa sindio wasitutishe na mambo ya one term, wasitutishe na blackmail ya one term. Sisi ni watu tuko na akili bwana. Watuambie sera yao, watuambie mpango yao, na kama hawana mpango watafute nchi na wananchi wakwenda kuwadanganya. Tunaelewana? Don't blackmail us. Ni haki ya kila Mkenya bila ya kujali uwezo wake wa kifedha kupata nafasi ya kutibiwa. Tumeweka mpango ya universal health coverage. Katika hiyo mpango ya universal health coverage tumesema hatutaki mwananchi tena alipishwe pesa, auze mali yake, auze mifugo yake kulipa gharama ya hospitali.
Wakoyo machielo nyakwar mgajwanga chenro en ratil anoka engineer Jagedo Freda Kelo nyakwar nyapi kantia Kadongo Kabondo wachoni entie kodwa chenro kendo mora hinya eno bende ainia owuor wachono mora hinya gi loch mar Harambee Stars kendo wachoni mbele pamoja gino margi en Kenya bro medo yudo duoko makare nyakwar mgajwanga nyate tukego mabiro. Peter Magwar wachoni entie Nyahera Kisumu ngera kwa Harambee Stars. Martinez nyakwaro wachona sedo jeratil kaeto binane no kanyo ote mano mo orkai gi Glens George wachoni congratulations to our Kenya team wachoni Kisii tuko locked komede na haduk wachoni Kisumu kolwa weche gichope makare gin bende wodsia ya wachoni seche moko to wachoni entire kodwa chenro aya Phoebe Aloch wachoni entire asumbi en bende kaita eno bende Peter Jaoko woda chidi wachoni Migori County hembe weche gichopo ne eyo makare. Sara Singato wachoni masiche magapaya engiwa bende koro bugo ngima kendo entie koda karakamano gomos ne familia moyudo masira magapaya nisoni en kinde momdo jobene derepe rang malongo apeini magiringe nyakwaro mgajwang siyambende koro luro ntiere mar medruok mag masichegi magapaya oyumati madu kod mathoth kikidhi mabor. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Chakre kit ngima joluo machon amiya gwatani od jaoda maduong' mondelo temena nyaka ngima masani wakelo ni sinema manyiso kit ngima ji kana luokre kind rabolo kago wanga kon tena no nyithindo kinyo dhi nam ondone kama ngato knie ngato ngech nambi ng'ie mana ji ng'erieko mag jodongo pek mar hera mokwongo jonyuol ni kit grich dala maka okadwa koda kamor mar ngima kidendo gi English ni my diary kaka kinde mosekalo kod masani esigenni mopogore opogore odhiambo maru eka koro dwa chacho Mero koluo hera ng'ama onge perore wini sani ng'ama onge pesiti monad Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno kik bai. Machiegni kendo nyakwaro mgajwang chenro endatil wamedo dhi mbele. Bende isewinjo ni ng'ato daki bugo kata rogo to kapodi to in masigana ni geti nyakwaro mgajwang gweng ma Nyamilu e kaunti ya Migori jaduong' moro ma ike oniang' odake yandaki bugni kod rogo moko malich kaka ode. Jaduong' no bende okunyo pi ma ogoyogo matafari kaka yor yuto. Fomara wata nyambaga no olime gwengego ma Migori oloso na sigana yo machal kod mae. E kaunti ma Migori, e gwenge mag Nyamile kar chung' od bura ma Suna West. Ka ok ong'ere kod Suna kende, ni mar wach nodoko dhano, to kawuono rwako kod jaduong' Johnson Nyagana. Aluora mar kama Nyagana odakie en chal mar kar dak mahongore, mojwang' kaka gunda moro, kata kamano. Maling'ling moko nitiere mopondo. Ni dalo moko wayudo ka mana kaka ng'ato rwako welo ka olime to nyaka tergi ot mondo giyud bet. An bende ayudo rwak manimba makmana ni ok en rwak arwaka mokalo ka to en rwak man kod luoro mathoth e iye nimar ok orwaka e ot to mana rogo kata ndaki motimo mudho mandiwa. we are coming from upstairs to downstairs. Okay. So
It got broken because it was not built. Because people who are to help me to build underground as those who built the mines died. Johnson Nyagana koni odaka miluongo ni Kakingi, kata Kingdom, Mamare, Mogero kod matafare, to kendo kata mana gedo mage, otimi okang' mamalo. Waduogo mondo wayud picha mar kama Nyagana odake. Maber, erangach, ilorie kod ngas mos. E kendo kama wadonje, okunye pi molosi mokoni en sink, motudore kod ode, maka. Ere kaka dhika? Kanyo to nyona step no. Tingi kanyo purwa konyo. Madwa ni mondo ji okonya. Mondo beda kaka soko. Mwachiwo mana nyaka masin magoye tuome oko. Anyalo tuomo pi? Inyalo tuomo pi. Okombe moro ndogineno kanyo. You to take your duty, that is your contents. Koro wadwa ni gikonyowa mondo kon generation to come. Kimoro tuomo pi kama ukonya loso. Bang' siemona kama sink mare nitiere, warony mar donjo e chumba mar mudho, e kama oluongo ni kare mar budho mokwongo. Koro mae mwaluongo ni underpass. Underpass. Okay. Koro there is a room there. Magni ka piyo pong ka idwa lok dog malo. Koro odni chalo odo iyeyo. Kono wadonjo gi kocha? Tinyalo wuok koro gi koni mak mani pilo me kunyo kuonde gi. Pudo dino ka nitie some other gates. Midhi around kuonde gi. E kinde ma wadonjo, chunya goyo kibi. E kendo bul ema muche chunya dua. Ni mar kataler onge dier ot ka. Maka? Mano to ena mano bedroom. Underpass. Kaka ot ni kod chumba mathoth, to kod dho udi mang'eny. Ma en achiel kuom dho udi midonjo godo kichomo jokon. Bugo to kod andaki ma waneno niendi. Koro my knowledge is composed with contents of doing things. Koro my will dwaro natim gik moko for the next generation to come and see and learn. Ma en achiel kuom gima tudo Nyagana kendo okunyo mar rwako welo. To kama chielo bende en kama tut mokunyo machope chumba machielo mar nindo. We moda chaka penji kendo. Pinjane. Kakoth ochwe. Koro chuni nyaka iwuok ka mondo chak idhi other rooms. Mano to atiyo oko ka nikech ka to koth chwe ma ajanindo down kuonde gi nikech jomoko biro kato kwalo na gik moko. Nyalo kwalo kata mattress ni koro koth biro absorb gi sama koth ochwe mathoth koro overflow. Okay. To kendo kama chielo ma oywe e kinde ma ojony ni mar kar nindo ne bende nitiere kar nindo mokwongo. Kanyo osebedo downstairs room nyaka piny kucho. Okay. Malugno nudugo kitachiel. Oh. Koro there will be a room. One day you'll come again and get another new picture. Okay. Koro ni room ni watudi gi macha. Koro wakalo gi koni. Lope ma Nyagana okunye bugni kata rogo maket kod magi giendi en gino ma otiyo godo e loso matafare. Chiemo kidwa ni malos ni magi. Wasekito pesa piny. Ng'eni ka titi. How much? Bila magoge uso 10. Koro kadhi loso ni. Tami commission. Rikech en kod igni made chop 90, otiyo godo e loso matafare kaka gino mar yuto. Koth ema ketho gi. Kodhgo to biro nyuolo jok moko ma dwaro gi, lakini joma dwaro ni ipogne mwendo ni korko konyi. Ok nyal konye. Mar jachiel ne dwaro ipogne loch. Korko konye sai dongi. Koro minyono ketho utaratibu mar polo kucho. Diagi pika mana mano to pas koro wapudhe. Nginano. Koro mato mai tedo ma. Ni eno sutieno. Mano is a trademark kikwalo nagi. To koro iti to ni en mari. Tawe yawe nikech. Joma sebedo ka kwala ka. Mane trademark. Okoni yuto mare ok ni kare ahinya. E kata kamano temo ni yuto mare bende omedore mondo mi okuny pi mabiro konyo jogweng' kanyakla kod anyuola makiny. Kema ineno kana ni pi mane tuomo cha.
akunye tap an gi vision ni kanya so orita tadwa kelo masin mang ukonya ngiewo to waguro kacha kose kunye makuro kuduon tigo tedhi anda path kunde mana wacho ni kanal ka kore nti ma ok duon nikech bigere mabedo cemented kata ka sealed koro pi piny e alwora mar jot mare ni kod gedo moko magalagala mar ute ma ok otieki gino moko ni lek mare en mar tiekogi kata kamano jok mawuotho ka nyaka bed motak ni mar iwuothe wikete to kod matafare mopangi kikier tinyalo muko laki omiyo nyaka wabed motang. This is a canal. This is a canal. So it will get to that latrine which I'm constructing there. Kabilo vilo. Yudo kamaninde. Kuro nagora piny kanyo mang'aora. Kuonde mano jakorego. Nyasaye mano timo na hundi chieng'ono. Ida lware i kanal kanyo. To sike moko nokit mabitho bitho. No hinya lakini Nyasaye nopasore kode. Okonie buga achiel man kod dhoot en kar pith mar rech kod gwen kata kamano. Kaluwore kod onge mar lony to kod sir makare oduonoge sani kendo lokore puodho. Rech adwa keto piny ka to gwen aketo malo mano iluongo chain of food. Iro ni mondo ipidh rech bende? Nasechako pidho rech mwalo an gi dam. Okay. Mane be ilima nyaka gi wasungu. To nyithinde modhi oloko e puodho kae pesa yando gol maduong' mar jorechgi. Koro an ok anyal dhi kwayo nikech giloko e puodho. Kane paro ni weche matek osirumoge kanyo, to rit matin ni mar mita adek kowuok kar Kingdom ne kaendi en kama Nyagana ne oike min ode higni mokalo kendo e bathe okunye e bur kama owacho ni biro ike ka kinde ne oromo. Koro kama wachung'ni amna kete delayed. Koro gima timore ni magi agero ka koro nosenindo. Koro atimo is another designers as well as a constructor. Koro ka odnya bro losi. Imi atiyo gi wall motegno ni ma ok ruchre. To Yesu bende ne kuny mane bur mano ng'ato kunyo chon. Ema nowilo ne to yike. Mano chierie. Konyiso ni ji biro nindo e bur. To biro chier. Koro kaburini ochalo kaka mochari. Kiyaro ni kane ng'ata until his visitors come to extend him. To gibiro giyude ayuda kanyo kisego e yath. Koro yike ka ji duto nindo. Koro ini yiero mar loso mari sani? Aseloso. Nikech aseloso ma naketo ne mabati to adwa nadause gi tiles. Emo adwa nudu kela masin ma produce tiles go. Adwa tiles mi umo go wi ot malo gi. Can we afford that? Mana mi umwak matek. Johnson Nyagana ne kod kwayo makende mar yudo sir mondo mi ochop lek mare mar tieko kare moto ni kar kingi moger e rang'iny mamalo. My generation is you. Jomatindo kaka iluongi ni agency. Koro konya gi support. Yeah. You know, seche mi wise man work for the next generation. But fools wacho da chaba thogo. Walter Nyambaga, Ramogi TV, e kaunti ma Migori, e Karjot, Manyamilo. Koro mgajuang mano kanyo en sigana no mabende koro kelo wagiko mar chendo ni mar ratil na nyisi kacha ni wan gi weche modhuro kata kamano moko ang' nwakel ni kanyo kogik sa adek kanyo nyakoro mgajuang aneno kanyo ote mar Jack Jawarianda. Jack wachone kaka pile weche gichopo ne yo makare ahinya. Bende aneno Rolex o Ndeng ma Homa Bay wachone entiere kodwa orolit kod kuyo ne jonyakach dala jogo moyudo lit karo Nyasaye wachono bed kod ye kinde machalo kama. Yena we thuolo ka ne George Batigi twak maratil nyakoro mgajuang ma bende koro donjo gi stegi heno ka wende osechope yo makare mondo mi twak ma kamano chak. Odhiambo kawuono George Batin tiere kanyo gi Omulo Junior ma en janon siasa kachiel gi Frederick Okang' obede janon siasa
Bende gi Dr. Mark Matunga gidhi keto piny Kenya anyato weche mag siasa Nyakoro Mgajwang' sani anyisi ni weche mag siasa medo chwakore pacho ka yiero bende sudo machiegni twak makamano biro daka machuok kende koyaka wasebe giwilo sano chuka ma en jaloko mar romo kendo sade ke chenro mar wimore kikidhi mabor. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Say you nikelo nyako chia chonogore nyeje lunga nisandi nango nyako chia mimi yere kungeje lusigo kachandi gimo nyako chia utemo kaduno. Dhako muol kadonjo matiende ni bedo ni ng'ato ling e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol samoro en kod kido mamoko. Duto teka unusiye gi wachno to ano ka bibet ka ikinyome to kate arus mare ano ka bibiro ere kaka ini nyalo timre gosipna malich kamae kosiparo ni nen mana kende ka an kamoro achiel kode to joma ni kate bende ni kode en chunje adek osiem hera koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo maye yawa ikri ne wuodh Parineti sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo nigi moro manyien. Ojuri to koro kinen matagi ma eno kilo ladha. Chiemo okelo appetite kata bed ni en chiemo mamit manigi suya mamit kata manigi iro waduto wawinjo kitgi Omit kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima wakelonu kit chiemo mopogore opogore sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Alea en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi kokalo kuom chiemo ka chiemo biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo kit timbe kod tudruok tedo gi chiemo kod jailieta tich adek ka tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Ramogi. Regulation
okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi mawuok e TSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, Manera Mogi TV. Yakoro mogi bang bedo kod Lydia Okey weche manyien mag ratil koro wadonje twak mar ratil odhiambo ma kawuono osekawo kinde kapok abedo gi yawuoyigi to kawuono ne ayudogi. Omulo Junior ancha nodhi wuothe pinje maoko oseduogo. Kasto kango bende jacherrega njodhi e pinje mag Angola gi pinje mamoko embu oseduogo. Koro wan kod gi kanya kwara mugi studio ka kaso wan gi Dr. Mark Matunga mabende ni kodwa achiel kachiel mbui tinedeni okada wuoyo mang'eny nikech en odiochieng' mar 10 dwe mar 8 2025 adwaro mondo wakete ratil weche mag siasa nyakwara mugi ogai mar ODM Raila Odinga chal gima jomoko wacho ni koroni to siro ahinya sirikal mar broad based government kowacho ni ibiro ketwa e ratil kochopo higa mar 2027 mondo ng'e ni ang'o ma watimo ang'o ma warem timo kaso bang'e joka biro kelo wechegi to gimbe gikelo wechegi to jo Kenya ng'ado ma nyisa ang'o nyakwara mugi duoko nika to kendo wadang'eyo ni to diponi ma Raila osebedo kawacho ni anta onge sirikal na yaoro mana joga moko weche manyo wachi eliend Fibia Sio e gwenge ma Wikondiek nyuolo penjo mopogoro opogore machiegni nyakwara mugi an ka kod Omulo Junior kachiel kod Okango Frederick kachiel kod Dr. Mark Matunga kantire mbui nyakwara mugi mondo wachaka ne twak marwa tinendeni wachaka nego Omulo Junior nyie budha ahinya kapok ibiro ka in kanyi. Erokamano George Bati gima wakuongo wacho ni ewe Kenya mama yangu ewe Kenya baba yangu wa Kenya wakishinda tunafurahia. Gorma Harambee Stars omiwa mor kabisa. Wacho ni shukran. Koro ncha adhi pango tich. Ingeni one tije momiwa ma go there come here moro mari tumbicha. Koro mane gima ncha wadhi timo lakini wantie keno mor ni waduogo maber. All right. Okang'enyera. Go there come here. Ingero mulo. Omulo jodhi e bungu. Apano bedo jakwaya to na wer. To erokamano Bati aduoko erokamano ahinya. An amor ahinya. Jo Kenya oroko Morocco. Mane wach maduong'. Jo Kenya oroko Morocco. Kendo amor kod Kenya. Wadwaro mondo William Ruto chak pango million. Sare mana million kama rumo timedo ge meda kamano. Mano motivation maduong' ahinya kendo wakwayo negi mondo gidhi mbele. Kaka sadhi. Correct. Dr. Mark Matunga ngini mbende ni neno wa Kenya watu wafurahi umuliwero kichananga. Koso wa Kenya wakishinda tunafurahia. Wewe Kenya mama. Dr. Mark Matunga ngini uluo weche mag tukegi embui nyalo tudori kodwa inyiso ni to ini wuon na odiochieng' makawuono karwa kini machiegni ratil makawuono ni wach mane ma ingo ka wachako. Bati mosna osiepegago amor ka chaka yudo gi kende ratil makawuono to gimomiyo amor ahinya bende gimbe gisewacho en ni Harambee Stars uloso an uloso kodi kantiere piny mar Homa Bay County Asego Kanyada ne wach ni the county of choice. Erokamano Dr. Mark Matunga jiteo mor wadonje twak chieng' moro kang'ono wacho Nisa muchung'e tok ogai mar ODM Raila Odinga. Nitie kaka ka ogai mar ODM otimo kama to neno to ng'e ni ka to baba dwani achor tienda makora cham. Ka dhi kama to dwani adhi akawne microphone moro cha mondo asudne kama. Wacho wuok.
Dikoni koro Raila onyiedhore oko mawacho ni koro ene sirikal ni ok koro oro jolony. Erokamano Bati. An asebedo ka wacho pile. Bedo gi sirikal opogore gi bedo e sirikal. Wan kaka ne wadonjo e riwruokwa gi President William Ruto. Ung'eyo kaka ne wadonjo. Ne wadonjo ka weche nokethore. Ka nyithindo ka nodhi e ndara, weche okethore, makoro gimoko muoch, to Raila Amolo Odinga nowacho ni en dobed gima ber mar stabilize Kenya, mondo kich Kenya chal pinje moko mosekethore mamoko. To koro, ipenjo maber, tabiro duoki kama. Kani winjo Raila Amolo Odinga kawuoyo, to wacho ni e sama wantiere ni, gima duong' ahinya en oganda Kenya, kuma gintie, gima giyudo, kaka giyude, to ng'ama giyude kuome. Ng'ama giyude kuome en sirikal. Onge ng'ata moingo sirikal e loso environment mar yudo rowere tich. Onge ng'ata moingo sirikal e loso weche manyalo miyo kwe bedo kind arita kwe oganda. Koro emomiyo Raila Amolo Odinga nowacho niya, kane wadonjo to wadonjo gi lepwa, to wakete sanduku, wagolo sati, to warwako, to kod lil to waluoko, to wakete gine to waduogo. Sani koro wasegolo sede 4. Ne wagolo achiel, koro wagolo 4. Koro 4 gi, 2 luoki, 2 warwako. Tiende ni kaka sadhi wamedo golo kamano. Biro poni kambele ka, wanyalo golo sede kawate. To gima duong' en ni kogik yiero, jo Kenya ema biro wacho ni to sirikal mane nitiere, nikech wan gi sirikal, waonge sirikal. Nitiere pogruok, bedo gi sirikal, gi bedo e iye. Omulo ni e iye, wan kodgi. Koro wan ka wan kodgi, to wateno gi nekech Kenya duong' moingo ng'ata. To sama wateno gi ni, to watiyo kanyakla, watiyo maber, kendo king'iyo kaka weche dhi. To Raila Amolo Odinga nowacho ni jo Kenya biro pimo jogi ratil. Nita ang'o mane gitimo weche health, ang'o mane gitimo weche ndara, biro pimo ng'a? Biro pimo mulo gini, ang'o mane gitimo e weche mag miyo rowere tije. Biro pimo mulo gini koso biro pimo wa? Biro pimo omulo gini, gine magine sirikal, wan kod gine sirikal, wan gi sirikal. Koro wan pimwa, ok ni pim joma onge, gini mipimogi, to sami pimogi no, to jo Kenya biro wacho ni kane upango ukodgi maber mukonyogi, to wadhi uru mbele, koso wakawo yorni. Yo mwabro kawono, yono Raila Amolo Odinga ema biro nyisowa. Poko nyisowago. Sani yo ma Raila Amolo Odinga nyisowa en ni wabed gi sirikal mondo jowa ocham matunda mar sirikal. Koth chalo koth makoro ne chwe, to koro ka nyidho kama, to waikore wakomo. Koro mane kuma wantie, wan gi sirikal, waonge sirikal. George Bati, ing'eni kisekendo, to okidhi nyis ji ni kama noyudo ruwe gi jaodi, ni nakelo ne flowers, chocolate. Kisekendo tiseto, ibedo piny, ipango kaka idwa nyuol, ipango kaka idwa timo gik madongo, ikelo development. Lao mokwongo wacho ni giluoko to gikete sanduku, gikawo e sanduku gi to gikete sanduk sirikal. Nje oketo negi nyaka kamba magimoye. Koro owe chando wi jopiny ni gin gikobiro ka, ng'e gimiyo kaka ogo okango serious, nikech ng'ino okango ok en serious. To ntie gimiwacho, ntie law miwacho ni a leader without ideology and political education is a potential criminal. Yani okango tinde en criminal nikech okia pogo ni ene sirikal kata ene sirikal. Jakomo semiyo gi direction. Jakomo uwacho maber ni wan kaka wadhi ni, wan gi mpango mwango. 2027 wabro dhi mwaka 2032. Kwani mano somo tek. En gima bedel bodi chak wacho ni wan ka to waonge. Wan ka to kata king'iyo okango chamo mshahara. Mano ng'ama nie sirikal koso ng'ama nie sirikal. Oko ka oketo Range Rover maduong', wuod Kasipul winjo maber. En sirikal koso onge sirikal. Kipoge gi an, ntie gi pogruok mantie. King'iyo kaka wang'e ler. Gimo pogo kode ni en rateng' an alando matin. Koro mane pogruok kende. Lakini gima nitie ni gine sirikal. Okango wuondo jopiny, mano odwa wacho lugha moko wawachi. Wan kaka joluo, kaka joma nchose mosore ji te. Sani onge ng'ama chandowa. Joma chendo ka ginoko. Sani ongero ni japesa wa?
ja pesa wangelan to kinyo koro ni main ja pesa ebe wangelan ne koro rating dada lan lakini wajo pesa te kinyo kata kiwinjo dumo goyo ka injo ko ok tatu humo ka koro nyise jo Kenya nia obed mos wamadho chak wamadho mor kich kaka nowacho ni wadhi Kanan wasichandre matek sano wadwaro development wan mos waling wachwado mana tich mane gima wadwaro nikech chando jopiny iti jopiny no mano ok wadwaro. Okay, Dr. Mark Matunga, nyocha ine ik mar mama Phoebe Sio Nyagoro wikondiek Karachuonyo county ma Homa Bay. Weche gi nowuok e dhoga mar ODM Raila Odinga ka jatend piny William Ruto bende nitiere nyasi achiel ni. Ma endi nyisango. One time so what? Mano kaluwore gi Raila to wacho ni ibiro pimwa e ratil. Joka bende biro wacho magi, wan be wabiro wacho magwa. Magi par ni the 10-point agenda bende pod nitiere kae winjruok mano bede kind ODM to kod duond bura mar UDA loso sirikal makoro tiyo sani. Dr. Mark Matunga, ang'o ma isome wach mar Raila Amolo Odinga wacho i weche mag siasa? Bati weche manyisha ni Raila wacho ndien Dr. Phoebe Sio ne gin weche ma clear moka pani dwaro mondo mi ng'ato tem ni nyalo interpret. En wach miwinjo achiel kachiel to dhi e iti maler kendo maleo. Mano ok en gimoro ma pod iwacho ni wan gi lewni moko adek kendo ang'wen ma osiepna okang'o kendo koro dwa donje. An ing'e janam to wawuotho ga gi yie bende ka koro antiere lo kama wawuotho gi mtoka kata bas. Yie cha kowuok ni koro udhi kamoro ok diang' iwach ni an ok antiere yie antiere bath yie manyiso ni intiere ipi. Koro onge kaka jalo wacho ni an e yie to wan gi yie to kan e yie. Bende ok nyalo wacho ni wan gi bas to kan e bas kata wan gi gari to kan e gari to udhi kamoro achiel. Koro mano to wae gima ne Raila owacho maler kendo wacho ka pache ler kendo wacho wach maleo ni e thuolo masani wan e sirikal kendo wan kanyakla gi President Ruto wadhi mbele nyaka 2027. Kwa biro chopo 2027 gik ma wasetimo te ibiro kete ratil ma watimo kanyakla kaka ODM kod UDA e telo mar Ruto ni ibiro kete ratil to joka bende biro keto magi ratil to jok mano wacho go gin Wamunyoro ka ano kapani okang'o Wamunyoro owacho ni joka ibiro gimbe gikel magi to Raila gi Ruto bende biro timo biro kelo magi mondo mi giket ratil ni to jogi osetimo ang'o kata giwacho ang'o to wan bende e sirikandwa mar UDA kod ODM ni wasetime ang'o. Kaeto mondo mi jopiny oamua to Raila wacho ni en gadieri ni jopiny biro neno gik ma gisetimo ma mage momiyo ibiro gochne telo makoro wantiere e riwruok achiel. Kendo chako wacho George owinjo bedni ni keto gine ne clip kendo chako wacho ni en oneno ka gidhi ng'ado ora kendo gibed kanyakla nyaka bang' 2027. Hapa ni en wach maler kabisa maka dipo ni nitiere ng'ama ok winj Kiswahili to wanyalo loko kata parts mane Raila wacho gi Kisungu to wanyalo loko. To thuolo masani ji duto te maluwo Raila ji duto te kaka wan maluwo Ruto followers mag Ruto gi followers mag Raila waduto wantiere e sirikal kendo wang'iyo ber mar sirikal watiyo kanyakla ka wang'iyo 2027 jok mapingowa kaka Wamunyoro gini biro kelo pachgi wan bende wabiro chiwo gik ma wasetimo. Rieko moro ma awinjo ni wan e iye wan gi lewni moko mwaluoko to Kenya otuo kendo bet nade jaduong' okang'o in ng'ama osiepna ang' ni ng'iyo na kaka koro iloko wachno mondo donje it ji maber kik wawuond jopiny. Okay, okang'o wach duogo kuomi ka. Omulo nowacho ni sanduk ma ugolo lewni ka utere en sanduk sirikal kendo kidi wach ni koro kosego gi pas koro kichakirwako gi tiwacho ni lewni gi ok koro gidung' moch sirikal ni e sirikal hie ema Raila Amolo Odinga wacho ni koro ibiro pimwa e ratil wa
Iwinjo. Daktari Matunga Gomulo Junior koda kanyakla wawacho wach achiel to wawacho mopogore. Gin ne giloso sirikal, wan wabiro wayudogi e sirikal. Koro wan kodgi to gin gin ei. Mano gima yot ma kisungu ma okada wacho ne biro chato. Koro Matunga kikibed gi luor. Gima temo nyiso en ni singo mane umiyo jopiny gik mano dhi loso nyaku losi wan ka wabiro to wabiro nikech weche manotimore wang'eyo waduto te bati wang'eyo gik manotimore gik manokethore emomiyo Raila Amolo Odinga nobiro to wacho ni Kenya ka weche ok dhi maricho kama. Koro mondo mi Kenya obed motegno, weche dhi maber, we mondo wariwre gimiluongo national unity, mondo mi oganda obed gi kwe, biashara odhi mbele, mondo wang'e ni to jok ma osehinyore, jok ma osegine biasechegi osekethore, ere kaka gidhi loso wechegi. To awinjo ka Mark Matunga wacho kanyo ni nowinjo gima Raila Amolo Odinga wacho. An ne antie kendo nawinjo. Raila Amolo Odinga bende kacho owacho ni kik upo nono ni ugolo order mar nego nyithindo. Kik ugo kara tiendgi bunde. Mano gima rach. Joma ne sirikal mano wacho, joma ni kodgi ma bende wacho ni gin gi sirikal ma wan wakwedo mano. Emomiyo wacho ni kaka waneno wechegi, nitiere gik moko ma wan ok wayiego. Ideology wa ok wayiego. Ok wayie nek, ok wayiego jibunde, ok wayie mibadhi, ok wayiego. Emomiyo koro wan kodgi mondo mi walos wechegi. Koro ka Raila Amolo Odinga wacho ni wabiro ng'iyo kaka wasetiyo. Magi gik ma Raila Amolo Odinga wacho. 10-point agenda cha. Strengthen devolution. Sani koro Mark Matunga ni Homa Bay. Devolution dhi chakore Homa Bay. Anaya Homa Bay. Mano wach maber ahinya. Wadhi ng'iyo ni ere kaka devolution dhi bedo strengthened. Wadhi ng'iyo devolution teko. Weche mag mibadhi. Ere kaka wadhi tego mibadhi. Weche mag miyo rowere tich. Ere kaka wadhi miyo weche rowere tich. 10-point agenda ka. NADCO report implementation. Ma committee ji abich nosegol ka. Magi gik ma Raila Amolo Odinga wacho ni kogik 2027 to gik mwatie kodi William Ruto ema koro jopiny dhi ng'iyo ni to ang'o mawatimo mondo mi koro jopiny wacho ni koro ma yo mwachomo. To kik gipar ni sama wacho kamano ni koro gimoro amora dhi adhiya nyalodi. Omulo ok dhi. Gima rach, gima ber. Sani koponi the plan mane William Ruto dhi gore campaign obedo gi ng'ikruok. Iparo ni ODM ok nyal kawo ting' kata seyo no? Ok de kawo ngang'. Nekech plan ma Ruto implement en plan mar UDA. ODM by extension Azimio nene gi plan mare miluongo ni inawezekana. To berne ni nitiere plan mane nie mar gi UDA Omulo to mane nie mar Azimio. Anyalo miye mfano, affordable housing ne nitie kuonde gi te. Gengo mibadhi ne nitie kuonde gi te. Strengthen devolution ne nitie kuonde gi te. Koro kuma wa converge, kuma wariwore cha, watiyo kanyakla. To riwruok e paro e dongruok. Wan ok wane wach moro amora Omulo gi ng'ane gi daktari. Ok wane wach moro amora marach. Gima ber, gima rach. Gima watamore ma wadagi kata Raila Amolo Odinga osenyisa. Kik uyie ubed jok ma ok kwer gik maricho. Gima rach wakwero, gima ber. Mane omiyo Raila Amolo Odinga ni enigma. En gima ber ong'eyo, gima rach ong'eyo. To riwruok wa ni ok wariwore mondo wakony ng'ato. Wariwore mondo mi wakony jo-Kenya. Jo-Kenya ting' pek turo. To jo-Kenya wacho niya, sama koro wan kod Omulo gini ni, ang'o ma dikel Bondo Kasipul, ang'o ma dikel Kasipul, ang'o ma dikel Rangwe, gigo matunda ka ema Raila Amolo Odinga dhi pononwa. To wan kaka joge makonye pono, koro pono kama to kelo kama to wabolo ne ji, opono to kelo to bolo piny. Mane gima watimo Mulo, wan kodu to wakonyou, to ok ni gimoro amora wapingo. Gima ber, gima rach. Ing'e George, iwacho ga ni whoever comes to equity must come with a clean hand. Ok inyal kawo ni lweti olil, tija idwa ni pon matunda. Mano gima okango nyaka kwer. Tada nyiso kango kendo da paro ni cabinet retreat nwa match manifesto mar ODM gi UDA. Nikech nitie gik ma jakom ne dwaro universal health care, weche mag ute, gigo te waseriwo. Kendo achako miye habari nikech aneno ni en chien e weche mag habari.
Habari mar ariyo ni wase form team makoro dhi implement 10-point agenda. Okoda wuoye sani we giti. Wase nyisiri every month gikelno report. Ada mi habari kendo no sawacho ni compensation idhi time jomoko mancho go bunde jomancho timo njore. To jomo tim njore go Ruto kokelogi maka joma omi pesa muwuok koch. Kendo wang'eyo ginyaka giyot Karen. Migo itime iluongo ni content creation. Migore picha, miwacho one time. Wang'eyo joma wacho one time. Ogen joluo. Gin jomo gin gidwa ni gin telo ni e pachgi. Nikoro rach Ruto nikech Ruto riwo jo Kenya. Rach Ruto nikech Ruto golo cartels mag sukeche. Jomancha golo sikari Mexico. Nikech rach Ruto nikoro dara moko meneno Uhuru kane nitie telo 2000 kilometers mag road oter mana Central Mount Kenya. Kibaki notero mana Thika Super Highway. Rach Ruto nikoro golo ndara ni tero Busia mondo kaluo land. Rach Ruto kelo railway mowuok odhi Kisumo. Koro ni mago e koko miwacho. Koro wan osawacho ni ng'ama dwa kelo tugo ibo tura tiende wato ma nek to ko binego to jakom president owacho ni ituro tiende gi mago mar to ditie. Joma odwa kelo koko to watamogi nikech wadwaro kwe e Kenya ka. Koro kango nyaka ng'e winji relax. Okango nyaka ng'e ni ka en ka whoever comes to Equity must come with cleaner. Onge gimoro ni Jakomo nyise, Jakomo kinya nyise gimoro ilano. Ing'e racho kango ni en secretary mar KANU. Koro ing'e KANU pod ni kocha. Koro onego declare ni en go DM, kose en KANU, kose en third way alliance, kose en gi Wiper. Ing'e no kango en secretary mar consortium. Yani chama te me Kenya kama en secretary general. Koro onego audit side ni en chama mane. Koro ndio go tugo ite Kalonzo nyisema Gideon nyisema Jacob nyisema koro onego bed gi clarity. Raila Odinga jatenda. Raila Amolo Odinga jatenda. Ema ko wacho left to koro kigitugiti. Raila Amolo Odinga to dagi chwado bunde tielo. Odagi. Koro kikono ni udhugo. Onge ng'ama wacho ni go bunde. Onge ng'ama wacho ni go bunde tielo. Odagi nek. Mano dagi. To gima Raila Amolo Odinga yiego. Oyeni jogo te chakre 2017. Mano family mano olalo jogi e weche mag ng'anyo. Nyaka timne compensation. Sani koro William Ruto wadwoko nero kamana ahinya oseketo kacha Professor Makao Mutua principal coordinator Professor ema timo gigite Professor bengene yama na korwa koni namba 2 Raila Amolo Odinga oseyiedho joge gi jo Ruto madhi implement 10-point agenda gi ndiko report mana yiego anan technical committee member mana ndiko report omulo kendo ng'e gigi koro gima temo wacho ni en niya nyaka wabed jo adieri ok ni ka gimoro ber to wache mana kober gimarach waumo wan gimarach waelo mane kaka Raila puonjowa gimarach waelo but yoji bati kata ko wacho gimarach no kata ko wacho gimarach nyaking'e samise gweno wang'eyo ni siku en achiel wang'eyo jasiku to en adi to samo tiyo koduni bende gimaber wabro wacha gimarach wabro wacha Dr. Mark Matunga otwere i studio ka bende yawuoyigi tere mang'eny ratil giriembo ka tinga mabere gi ochot ok ang'e ni wuon kaka iwinjo koro chwakore nowacho ni gimarach ibiro wachi to gimaber ibiro bende paki to mane iye kanyo to omulo wacho ni gini nyaka koro counting ni jiduto te okang'o wacho ni koponi the plan of the marach to koro UDA oting'a osiki gi kendgi osigo ni George en mar broad based government en mar sirikal moriwo waduto mano gima nyaka wang'e mano namba 1 namba 2 gimarach yes iwacho to nyaka obed gi paro moro niya gimarach iloso ken ni gimarach iwacho gine dhok migoyo agoya left right and center no sani to koro owinjo bed ni waonge go nikech ka in e sirikal koro en jukumu ni gimarach to koro itimo iloso wacha no ok bi konyowa nyaka iwache yes iler kaka mondo mi odonji yes paito mondo mi walose together emo mi neno ka gimoro amora matimore iyiero jomoko koni kata iyiero jomoko koni a broad based government ing'e ni broad based government en architect mar sirikal kata mar telo mabet ka winje bet ka chenne owetewa manyo owuok e ODM kuro biro odonje e sirikal en broad based government ing'e ni koko moro manyo ging'iyo go ni wan wasewacho gimarach iloso
yieni mondo iwache to bende nyaka lose. Mane responsibility ma wan godo a broad based government. Mane gima nyaka ging'e. George ng'eni seche moko jaluongo ga ni kia ni mani en manywanda. Ok en manywanda, en kanyakla mar rito telo manigi yore ne gi mpangilio mage moriere tir. Ok en ng'eni manywanda en gik monywandore onywandore iluongo ni manywanda odotenga. Mani nitiere gi chenro ne kendo gi points ge iluongo ni broad based government. Waduto te obed jo ODM, obed jo UDA kata obed jo lok mag Raila kata jo lok mag Ruto. Waduto te wantiere e sirikal moriwo mar broad based government. Gimarach e iye ka wawacho to kendo waloso mane paro mnadwa medo osiepna okay. Dr. Mark Matunga kapuka we yan kijadudu gi studio ka en ni e yiero magana 2022 ne oluonga Meg Whitman mane en jambetre mar piny Amerika e piny Kenya ka kendo ni wacho ni nokonyo William Ruto ahinya yudo telo mar piny Kenya. Whitman ne okone dichiel e Bomas of Kenya nonene nyadi nuoya. To mae kama ni wacho ni samoro tudruok mar piny Kenya gi piny Amerika nodwa bede machiegni ahinya. Tinende mwawuoyo ni jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua oko ni odhi fulo Kenya. Tudruok manitiere kind Kenya gi kweth ma obalo e piny Sudan kendo wacho ni en wuono nyiero wach ma idwaro kod jatend migawo mar weche mag arita Kipchumba Murkomen kod jalup jatend piny mar Kenya Kithure Kindiki ni mondo ndik dhoge weche matudo jatend piny William Ruto kod kweth ma obalo kod mago mag njore ma wacho ni Ruto tiyo godo machiegni. Piny Amerika chieng' moro na penji ka ni dipo ni piny Amerika chako jwang'o piny Kenya kaluwore ni sani be imenono piny Kenya e wi bedo ne achiel kuom jokanyo ma ok ongirore e riwruok mag weche mag arita miluongo ni NATO. Ma inene yo machalo nade Kenya ijwang'o Rigathi kogolo kuwe wang' rech bende biro neno. Bati imanyaki ng'e ni piny Amerika en gi chenro mage mag tich nanga kod weche gi mag siasa kod weche gi mag tudruok ei piny. Onge gima nyien ma Rigathi Gachagua nyalo dhi nyiso jo Amerika ni en gima gikia. Onge. Mano tadwa ni ng'e kawuono. Amerika kadwa ng'eyo gima timore Kenya ging'eyo. Ka gidwa ni giwach gima timore Kenya ginyalo wacho. Koro gik ma Rigathi wacho ni odwa dhi wacho ne jo Amerika ni en gi evidence modhi chiwo. Mano taparo ni en paro mayot. Mano mana mar wuondo ji kendo mar kelo gimoro ni luoro ni oni kende jo Amerika bro timo kama bro timo kama. To bende nyaka ing'e George ni en thuolo mane President William Ruto odonjo godo e telo gi thuolo ma bende President William Ruto nodhi olimo godo Amerika ne en chenro e thuolo mar president mopogore. Sani wan kod president mopogore. En otiyo ma bende opogore kaluwore gi ideology mag party ne to gi kaka otiyo. Onge gimoro ni Amerika ojwang'o Kenya. Kata ni Amerika koro dwaro timo investigation ni koro gidwa timo nonro ne Kenya. Momiyo anyisi ni gima ineno ma ntiere senator moro ma bende ka giwachne ni en odwa kelo motion e parliament e ginene e Senate. Mano mana motion. Mano ok en investigation mitimo gi FBI. FBI matimo investigation to kind international a level yok machiwo information en CIA. Mage kidienje ariyo matimo investigation kendo chiwo information da chiwo wach e lo sirikal mar Amerika. Ok en senator modhi ochiwo motion kata mana Kenya ka inyalo yudo ni senator kata mbunge moro wuok ni dhi chiwo motion ni openjo ni nyiswa nena gima ne Museveni otimo gima ne Museveni owacho. En mana koko midhi go e parliament kanyo en motion ma bunge nyalo wuoye to ok en agenda mar investigation kata agenda maluwore gi nonro mopogore. Ranyisi ni jok matimo nonro ma Kenya gin FBI. Onge gima Rigathi dhi nyiso FBI manyien magikia. Onge evidence modhi chiwo ne CIA manyien magikia. Bende George para nena malongo ni Kenya ka director mar CIA osebire didek ma en gima no osetimore kuom ndalo mathoth. Okay. Koro kik wabed gi luoro moro amora modong' cha en koko machalo manye Raila wacho
ni ywak ogwal ok mon dhiang' mon. To bende nyaka katieko nyaka wabed gi paro ni ka in ja Kenya kanye kuma Amerika olowa ni ka in ja Kenya tiketo pinyu fast ok iwuok Kenya ka ni dhi ayawa dhogi left right and center ni wacho magi. Bende in fact jo Amerika bro neni ni wirach to bende Rigathi no bende jo Amerika ong'e duge gi ka en gi lewni koro onge gimoro manyien ma gibro chiwo ne jo Amerika. All right, erokamano Dr. Mark Matunga. Kilo wach Amerika nikech Rigathi koni oduwe home and away kama mbaya odwa wacha dieri okango Ruto dong kende nikech e kinde mane pok olo sirikal masani ne nitiere seyo mathoth ahinya ne piny Amerika ni mane ochuno oganda jo Kenya gi samoro telo manitiere sani kendo iwacho chieng' kachiel ni jambete mar piny Amerika e kinde no Meg Whitman ne odwa tudore ahinya machiegni gi jatend piny masani William Ruto. Sani ka koro telo lokore kocha dipo ni koro piny Amerika chako loko ng'e ne Kenya wacho ni koro gijwang'o gima ne telo machien choloso gi gigene te koso enane ni Rigathi bende samoro nyalo losa ahinya ma koro kal kiewo. Tudruok ma wan go kaka jo Kenya gi piny Amerika en tudruok ma kende ma pinje ariyo go geno kendo onge gima dikethi. To sirikal ka sirikal mano los Amerika en sirikal mopogore gi mar Biden en mar sani mar Trump. Koro policies gi nyalo bedo nopogore. We Kenya kanye. To ka policies go pogore to ginyalo ng'iyo ni policies mane giketo gi to ere ohala ma giyudo kuom jo Kenya gi policy ma giketo. Ka dipo ni policy mane nitie mar Biden mano wadhi go cha ok konygi to ginyalo ketho wachno. To an mano ok gima lich na ahinya nikech tudruok mag pinje lokore ndalo ka ndalo. Rigathi Gachagua en ng'ama noriembi e tich nikech ne en gi makosa koro jood buro gole to kodhi Amerika to wacho ni en koro dhi ulo ochalo nyathi manotimo makosa to sechwade koro ringo dhi ka ng'ato to wacho ni an abro ulo go no chwada mago gik matindo ma kik chand William Ruto. Rigathi nitiere gimiluongo ni National Values and Principles of Governance Article 10 e katiba ma en achiel kuom gen patriotism bedo jakanyo no mar piny bedo gi nyadhi mar piny tingo nyadhi mar piny. Rigathi Gachagua odhi Amerika to kodhi kucho to pod oyanyo piny kumoaye ochayo piny kumoaye mano ng'ama onge patriotism emomiyo an ayie gi Murkomen mokwongo badi anadwa ni mondo Rigathi Gachagua nowacho ni en ong'eyo ni William Ruto tiyo gi jonjore moko onego Rigathi Gachagua ka chopo airport chiemo duogo ni to ndhiang' to ng'wech kode nyaka gide tere DCI odhi record statement gimong'eyo nikech nitiere gimong'eyo ma wakia ma jo Kenya kia. Namba 2 riwruok kod tudruok mar jo Amerika jo gi Kenya en riwruok makende ma wageno waduto king'iyo jo Amerika ka gisetiyo kodwa higni mang'eny gisetiyo kodwa maber. Rigathi Gachagua madi donje kind Amerika gi Kenya ok onyal. Rigathi Gachagua ng'ama tin ahinya ma ok nyal timo gik makamago en kano odhi limbe odhi limbe koduogo mos odhi record statement. Koro an abiro kwa Rigathi gi jolupne ni Kenya oseya kuma bor wan gi weche mang'eny wan gik mang'eny kano goli e tich kik bere ng'ama sate kogoli tiwacho ni abiro ulo onge ng'ama biro trust kata Kalonzo konego bende trust Rigathi Kalonzo kik trust Rigathi Eugene kik trust Rigathi nikech en gimoro moro dwa ulo idonjo isemo jogo okasemgi jatelo nyaka bed ng'ama nigi dikruok en okodikore en kowacho gimoro tadhi ulou mano be jatelo to ma ng'ada bedo president omulo ni kanye ing'eyo Bati office jatenda ma Musalia Mudavadi en mar foreign affairs to gima nyisi ni onge gima buogo chunywa kata jo Kenya ni nitie kaka jo Amerika dhi were gi jo Kenya nikech kaka Matungo wacho Kenya is a sovereign country. Kenya nyalo decide ni osiep mane magimako gitimo biashara mane
to ingene nitie geopolitics siasa ma pinje ma oko go kaka ringo. Kenya is a sovereign country mulo but nitiere kaka international engagement. Ginyal control mago gik mitimo iluongo ni diplomatic relationship bilateral. Ang'o minito da America achiel kachiel gi mago to mbaka ma ji wacho nitie ng'ato nyalo manyo friends. Koro gima gigadhe timo na nyisi ni a leader maonge ideology maonge education mag siasa maonge maono is a potential criminal. Gachagua is a potential criminal. Gachagua goyo koko Mount Kenya makoko tame mo golo piwang mo tinyo wuoke ume mo bedo gi oma wuoko dhi oko koro dhi go koko oromo na gi jora buonu wetegi odhi kwenyo odhi yuko jamna mano jo wacho no dhi yuko jam kech ng'eyo jogi onge pesa jogi onge power koro ng'ene seche mo dhi kucho bo kwenyo na winjo ni omiyo ji minister ma ini chwadi minister gogi ni bo yudo minister next government magi kwatimo kocha koro senator kodhi ni otero wach ni en senator chiel ochalo ka ngamo tere speaker kano mi Kenya government status mano mi mar UN security yes. no komi ng'io process mantie no through executive mowuok presidency ok en gimoro ma ni senator mano otero motion koro mago to siasa mantie mago idwa mi mana jo Kenya luoro ni mano koro wada wuok wada weu de Kenya jo US wewa de UN offices no kudo ko biro Kenya ka de US wewa de embassy mar US do se ngwanore mose wuok modhi oko koro pod wan gi relationship maber gi US koro ng'acha na ng'ama jo mari nye dhoge ogo koko ogo uwi lakini samo koro chopo ni ayiego kango no ngwenyo sianda punda ko chopo airport onego manye ngwech nyaka ka DCI. Dr. Mark Matunga awinjo ni ingwenyo kabang punda ka omulo gini emo wacho ano kawacho yaka gie sani punda nyalo gwecho yo machalo nade to ma nyalo kelo nikech samoro ko wach gimoro ahinya to pinje mamoko bende nyalo neno nikech ma ng'ama notie sirikal ka watie ko Dr. Mark Matunga paro ni nyiri machuok minyalo kawo bati ingeni piny tindo yaore kendo weche mawuok Kenya ka kata mawuok e pinje maoko en gimiwinjo e sechego ma dholuo wacho ni achiel kachiel kaka ineno sani bende iketo ka ni koro wuoyo achiel kachiel kaya Homa Bay koro ok en gimoro ni pod abro rito ni nyaka chop Nairobi mondo adhi amadh chae gi osiep nokang'o kata mulo mondo koro ka winj gima timore Nairobi weche dhi achiel kachiel onge sirikal mantiere piny ka ma pod rito ni mondo mi ng'at machielo odhi opim ne wan but George nitiere gimoro mana dwa wacho ka yes mana kwati kaluwore gi wach Rigathi namba achiel en ni Rigathi ang'e ni koro sa orumo Rigathi ka nyocha owuok Kenya ka ma koro nyocha onge mapani sani law mana dwe achiel yes iyudo ka piny okwe iyudo ka piny okwe dongruok dhi mbele manyiso ni nitiere gimoro nikech ka en ka iwinjo ni ji abdaktre kia ni ang'o matimore mago gi manyakwang'i to mogik ng'ikruok matindo bet kindwa gi Mark Matunga paro ni nowacho ni nitiere gik moko ma kaok Rigathi nitiere ka watieko to gik moko ochalo ka gima nitiere tungni sani paro ni 2027 piny Amerika nyalo bedo mabor gi Kenya ka watieko wang'eng'e uru gini nikech yiero moko bende matindo tindo chano tim dwe mar 11 ok apar nitiere gik mang'eny matunda mang'eny ma piny Amerika yudo Kenya ka ma ok degi pogre kodwa singo ma wan go kodgi en singo makende ma sirikal moro amora mifuomo Amerika mifuomo Kenya nyaka dog e mesa mang'eni to ere tudruok maber madikony jo Amerika madikony jo Kenya dhi China ok en gima rach nikech wan kaka oganda Kenya wan gi ratiro mar riwore gi jogo mwana ni nyalo konyo jowa koro Amerika ok nyalo konyo jowa Amerika nyalo konyo jowa koro wariwore kodgi e weche mopogore gi mowariwore gi jo China mane pogruok mantie gi omulo ma ofis mar jatend onge gima dhi kethowa gi jo Amerika nikech wan kodgi e riwruok wandikore e weche mag strategic security e weche mag ohala e weche mag tourism e weche mag environment miwacho ni global warming e weche mang'eny
Koro China kata kwa dhinu wagero go barabara weche mag dongro onge shida. Kech mago ohala nyakwa tima gi kuonde mwanyalo timo. Sawa erokamano Nyomulo Junior. Matunga next time obi obede studio. Ok nika wantie to ene mbui ni. Oma Bay no bira oge. Matungo biesi erokamano Matungo se biro kama ngenya kwa Ramogi aparo ni apaka ma Homa Bay nkech Homa Bay chegni ginamo koro apaka ne mogo yamo moro matin omiyo samoro kwa bedo gitudo kawatiko gi Dr. Mark Matunga kata kamani thuolo ndute wabedo kode erokamano Mulo Junior erokamano Okango Frederick erokamano nya Dr. Mark Matunga kumido thuolo mar loso Ramogi TV thuolo ni ratil chopi gi kanyo oboro romo kendo e thuolo machielo nyinge en George Baturiti Masani. Everything we did, every decision that was made, the only indicator was cash. We had less than 24 hours to ensure that all our aircraft are back to base. The most challenging period is the day that the lockdown was announced during COVID. You know, it's been a long time since we got visitors, so can we come up with a reason why we need to have visitors? Watch this story and more. Download the Citizen Digital app